Basi agone Nyasachwa erokamano kod okinyi sani motimo mondo arad kodi in jahera mar Lolwe TV. Iluonga Reverend Taibu Ouko, an wuod Nyakach Kandaria. Owara ero Yesu. Okinyi ni Nyasaye otimo ng'wono mondo arad kodi e yor yamo kuom wach Nyasaye. O alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church an e piny Nairobi kamoro ni Kibra. Okinyi ni adwa ni walalre kuom wach mondiki e kitabu mar Isaiah, Ezekiel. Abiro somo e kitabu mar Ezekiel 37, abiro somo chakre 1 nyaka 10. Kitabu mar Ezekiel 37 matindo tindo o 1 nyaka 10. Mumb Nyasaye wacho niya, Ne awinjo ka teko Ruoth Nyasaye ni kuoma, mi Roho mare noting'a motera e holo kama choke opong'o. Ne omiyo awuotho e holo duto e kind chokego, mi aneno ka ging'eny ahinya, kendo gitwo kururu. Eka nopenja niya, Wuod dhano, bende chokego dichak lokre ji mangima kendo? An to ne adwoke niya, Ruoth Nyasaye, in kendi ema inyalo ng'eyo wachno. Ne owacho niya, Kor ni chokegi wach, kinyisogi ni, 'Un choke motwo, winjuru wach Ruoth Nyasaye. An Ruoth Nyasaye awachonu kama, Abiro miyo muya lor kuomu, mi uchak ubed ji mangima. Abiro keto leche kuomu, mi amiu ring'o kod pien. Eka anami muya donj kuomu, mi uchak ubed ji mangima. Bang' mano unung'e ni an e Ruoth Nyasaye. Kuom mano, ne achako koro wach kaka nosewachona, to kane oyudo awuoyo, ne apo ka awinjo ka choke rwadore, ka chogo ka chogo chako tudre gi wadgi. Kane arango chokego, naneno ka leche gi ring'o kod pien oumogi, muya to ne giongego. Eka Ruoth Nyasaye nowachona niya, Wuod dhano, kor wach ni yamo, kinyise ni Ruoth Nyasaye ochike mondo oa e tunge ang'wen mag piny, kokudho kuom joma othogi, mondo gichak gibed mangima. Kuom mano, ne akoro wach mana kaka ne osewachona. Eka muya nodonjo kuom joma othogo, mi gidoko ji mangima, kendo gichung' gi tiendegi. Ne gin ji mang'eny moromo bedo oganda lweny mang'ongo. Walam. Agono ni erokamano. Apuoyi awali Nyasaye maduong' mar nyalo mar nditi. Kuom seko Nyasaye keto wachni e chunya mondo apor goganda mobedo piny. Yud thuolo Nyasaye ka roho mari maler lor. Igo kodwa kambi ja Nazareth ka wachni yudo thuolo e chuny oganda mosebedo piny mondo owinj kuomi. Alami kayie ni isetimo gik madongo kata sani isemako loch te mag jasigu manyalo tamo ng'ato winjo. Iyaw chuny jowinjo, iyaw nyaka pach joneno sani ka wachni yudo thuolo e chunygi e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O, mana kaka asewacho mokwongo, iluonga Reverend Taibu Ouko. An wuod Nyakach, Kandaria. Nyasaye otimona ng'wono mondo warad kodi e yor yamo sani. Ang'eyo ni oganda mang'eny kata wafuasi mang'eny mar Lolwe TV neno chenro ni mar gweth mokinyi kawuono o chieng' Sabato. O asomo wach ma adwa na awuoye manok kabisa kuom Thuolo ma Nyasaye omiyowa an kaachiel kodi. O wach masomo e kitabu mar Ezekiel 37 matindo tindo 1 nyaka 10 wuoyo kuom weche manotimore e kinde Muma ka Nyasaye ofwenyore ne Ezekiel wuod mbuzi to nyise roho mare ogore kuome. Muma wacho ni chieng' onogo o roho mar Ruoth Nyasaye nopong'o Ezekiel Kambuzi motere e holo mar choke motwo. A ujumbe ma adwa nawuoye kodi janeno mar Lolwe TV wacho ni choke motwo, choke motwo. Mano e gima nyalo adwa nawuoye kodi, choke motwo. A okinyine Muma wacho ni chieng' onogo roho mar Ruoth Nyasaye nopong'o Ezekiel a to roho ting'e to tere e holo. E holo kanyo ne en kind got koni gi koni to dong' holo o maduong'. Gima ne timore kanyo kata gima ne Ezekiel nyalo neno kanyo gin choke mag joma notho to gitwo kanyo kururu. Sama ne Ezekiel onenogi to owinjo ka dwol wuoyo kode ni wuod dhano, bende chokegi nyalo bedo mangima kendo? To dwoko mapiyo ni in ema ing'eyo, kech teko ne ok ni kuome, teko ne ni kuom Nyasaye mano oro Roho Maler kuome a to tere olono. To Nyasaye nochune kokalo kuom teko mar Roho Maler mondo okor wach ne choke ma onge ring'o, ma onge leche, ma onge pien. Gin choke moriere piny kanyo mosetwo ma chieng' ochamo. To wang' Roho wuoyo kod Ezekiel ka Nyasaye nyise ni korne chokego wach mondo giwinj wach. Kawuono sama wuoyo gokinyi, ng'ato nyalo penjore nikech wach Nyasaye en wach mondik kuom fweny. Kendo ka roho onge to samoro winjo nyalo chando janeno kata jawinjo. Ezekiel kodonjo e holo mar choke motwo, to Nyasaye wuoyo kode ni kor ne chokego wach. Ang'o matemo wacho sani gokinyi? Wantie e piny to ok wan mag piny. Kata okinyi sama wuoyeni, wan gi jal ma nena, to kata kamano ochalo chogo motwo mane olo. Nikech ang'o? Sama ne Ezekiel roho tere e olo, to oyudo choke ne ok gin mag le. Choke mane Ezekiel oyudo ne gin mag dhano machal kodi to chal koda. To kata kamano ngimagi nolalnegi. Mamuyo dhi, ring'o dhi, leche odhi, pien odhi. Remo be ochwer orumo. Chokego nodong' e pap Thangalare ka achudhe oseywayo nyaka o bor mane ne nyalo bedo e chokego gidong' kamano kochuny no oseringe. Ne gidong' ka gital kanyo. Ok inyal ng'eyo ni mang'a kech gidong' choke kendgi. To wang' Nyasaye ochuno Ezekiel mondo odhi kanyo kuom teko mar Roho. Ato chune ni kor wach ne chokegi. Kata kawuono gokinyi awinjo e chunya ni nitie wach monego kor e chunyi kanyo. Kech wan gi ji ma kata sama wuoyeni okalo e ngima moro machalo chogo motwo. Okalo e wach moro matek. Wan gi gik matek ma geno oserume. Sama Ezekiel noneno choke ka, geno moro maber to ne onge. Kech en kama ok inyal timo kata DNA test. Mondo ing'e ni ma to ne Otieno, ma ne Onyango, ma ne eh, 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 Isaya kata ne en ng'ama nade. Chokegi ema nodong' kanyo kotwo. To emomiyo Nyasaye wuoyo gi Ezekiel ni kora ne wach ni chokegi nyiso nang'o? Kata obedo ni choke ka otwo kanyo mag ji manotho, to Nyasaye ok negi ka choke motwo. Nyasaye nenogi ka ji. Apako Nyasaye maduong' mar nyalo mar teko. Nyasaye neno ji. Ezekiel ema neno choke. Nyasaye ok ne choke. En oneno dhano mangima. Emomiyo chuno Ezekiel kambusi. Onyise ni kor ane wach ne chokegi. Kor wach. Sama ne Ezekiel roho idho, to chako koro wach Nyasaye mondike Muma ni wach Nyasaye en much Nyasaye. Wach Nyasaye nochwecho e odiechieng' mokwongo nyaka odiechieng' mar abich. Nyasaye notiyo tiyo gi wach, to wach nomiyo pi opogore gi lowo motwo. Wach nomiyo o mudho opogore gi ler. Sama Nyasaye ne chwecho, notiyo gi wach ma wawuoyo kodi okinyi sani. Kech ang'eyo kata sama wuoye kodi, dhako nyar gi mama, wan gi wach moro ma samoro ikalie machalo chogo motwo. Chogo motwo onge geno. En gima odong' go. Onyalo mana iweye kanyo mondo otobi. Mano e kama jokego nogike. Kawuono gokinyi sama wuoyo, wan gi dichuo makalo e ngima matek machalo chogo. Ji noseweye. Geno moro maber mineno kuome onge. En inene ka jal monego tho. Kech ochalo chogo motwo mowe olo. Choke ka noolo olo kanyo. Mane kama noneg jogo to githo kanyo. Ring'o achudhe nosechamo. Leche ne ok nyal yudore. Rembgi nochwer e pap. Ka gidong' kamano gin choke. Wigi obedo skal. Ng'ama nyalo ng'e ni mane ng'ane onge. Samoro mane kama itunde nyako matin. Ng'ama nyalo identify onge. E kind nyimineni. Idong' kamano. Giminyalo yud kuomi onge. Kata pesa manyalo wuok kuomi onge. Kata advice minyalo ng'ato nyalo penji onge. In idong' kamano. Idong' kitwo e pap. Komichom onge. Wawuo kodi gokinyi. Roho mar Nyasaye noidho Ezekiel. Ato tere e, e holo. Kata idong' e holo. Kama koni got koni got. Idong' kendi e holo bako. Giminyalo timo maber onge. Chunyi ng'ado ni weche moko. Kaluwore gi ngima mikale. Chunyi ng'ado ni weche moko. Kaluwore gi maisha. Kama oketi odhirie. Ichalo choke mar mane olo motwo. Onge gima nyalo wuok kuomi. Samoro iparo mondo itho yaye. Kaluwore gi mikale. Kata obed mana tuo. Nyalo miyo ng'ato chalo chogo motwo kururu. Ke tuo osechamo dende. Samoro obedo tuo ma sigande lach. Samoro en kansa momako obwongo mare. Mano chogo motwo machamo pesa. Mano chogo motwo mogolo geno kuomi. Mano chogo motwo mogolo osiepe kuomi. Idong' e olo kendi. Paro chandi kama ichom onge. Iwinja dhako. Kata wach moro mar lur osemiyo ichalo chogo. Chwori oseyware kodi. Ineni ka jal machamo pesa. Samoro daube osedhawo kodi. Wacho ni to dhakoni nocham wuoda nyaka karang'o? Onge faida mokelo. Chieng' moro awuoyo gi dhako moro. Opimona kaka dayo oseyanye. Opime nyaka gi guok. Guogni nomak ka, ka karang'o? Guok osenyuol didi? To in ang'o omiyo nyuol otami? Samoro ok ong'eyo ni ok timre kuom dwaro mari. Jochiende modagi giywani handbrake korka nyuol. Samoro ibuogi mondo omedni nyieki. Wachno miyi luoro. Kawuono dichuo ringo. Odweyi kendi. Kaka ichulo to onge. Samoro ringo weyi e dala. En obayo guchode oko. Idong' ka chogo motwo. E olo kanyo kendi. Komichom onge. Ng'ama ng'adni rieko be onge. Nyuola bo oseringo weyi kamano. Mano chogo motwo. Manyalo dong' e olo. Wawuo kodi kata in e dichuo. Nitie gima chalo chogo motwo e ngimani. Wach momiyo ji oringo weyi en nyasore ma samoro imadho mar remo mar kwere ogiro yare ji ong'eye en gir modhno gi rangach en gima jodongo machon manochaki nomadhe moko ne pake gi nyinge madongo wawuo kodi niya gino chalo chogo kuomi ok ine koweye olo gimomiyo ikendo to mono dhi gino kelo chogo motwo ok ne future manyalo wuok kuomi kendo We anyisi, Nyasaye ok neni kamano. Sama Roho nooro Ezekiel e olo mar choke, Nyasaye ne ok ne choke, Nyasaye ne neno ji mangima. Kata mana in dhako, samoro dichwo oseringo weyi, kech tuo kisoni osechalo chogo kuomi oseketho keny mane ochakore maber gimomiyo kawuono kendo nigi lweny chogo mar kisoni omakore otamore ni ok nyathi ok nyal yudi kata koyude ti ike kapod sa podi wach momiyo chunyi luor nyasaye wuoyo gi ezekiel penje ni wuod dhano in eming'eyo kata mana gima timi e ngimani Kawuono Nyasaye mane ochwe polo gi piny, Nyasaye mane ochwe to chweya, ong'eyo gima tek e ngimanino. Kata obed mana sikul fee, iwinjo adier kech wan gi ji. Kawuono nyithindo notimo penj, moko nyotimo aboro, moko nyosetimo form 4. Result nyoduogo, moko duogo gi wach mag goro, giduogo ka wigi olugo. Gima ber ma giduogo onge. Ojal mochamo fi nono. Nyithindo wetegi oduogo gi result maber. En oduogo gi D, moko oduogo gi E. Gimo nyalo timo maber. Inene ka chogo motwo. We anyisi niya, kama initie no, wach miwinjo ka pek machalo chogo kata moro onego donje form 1 to chogo ni kanyo kama ji ne ok osome ineno chogo motwo monego pur ne ji rangajino ineno chogo motwo monego kwane ji rangajino ineno chogo motwo monego pir ne jomoko e rangano ineno chogo motwo monego okuny ne ji choche mane ma Rangach golo okinyi sani. Muma wacho niya, sama Ezekiel roho notere olo morado gi choke motwo kuru, Nyasaye wang'o wuoyo kode. Chak koro wach ne chokegi. Dong ginyalo rokre ji kawuono. Iwinjo dhako kata ok neni ka ng'ato. Kiny wabiro koro wach. Wach nigi nyalo, wach nigi teko. Wach Nyasaye opim gi pala mar ligangla ma dhoge ariyo. Kata gino en e chunyi iye kata obedo e paro kata obedo obwongo kata ochalo gima dwa loki neko kata ochalo gima kelo fuwo kuomi kata ochalo gima omiyo ji weyi mano chogo motwo wan gi wach wabiro koro kuome sani kata en wach mosego e mbaka wach nyasaye nigi teko Iwinjo, wan gi weche koka wan gi wach. Wach Nyasaye ngima tiyo. Wach Nyasaye opim gi pala ma dhoge ariyo mopow pien. Donje iye ondhudho chunyi iye kama opore opoge paro gi chuny. Ero wach miwinjo kama ikwe kata obed mana tuo mar ndulme mago nyithindo piny machalo chogo motwo manoyude olo wan gi wach nyasaye wach mane ezekiel okoro sama ne ezekiel ochako koro wach ka roho mar nyasaye oidhe mawinjo kosedonjo e studio ka wach ne wabiro koro kochomo odi kata obedo wach dhako ma in ok inyalo yudo jal midakgo wan gi nyiri man gi weche machalo chogo motwo motamore ok onyal yudo ode kata Kata otem yudo iriembe oa, kata otem yudo jalno koseyudo kode nyathi to neno ng'ama chielo sano weye pap ka upango ot kende udong' dhako machamo pi wang'e mano chogo motwo kata en mana chogo motami ni ok inyal dhi kata okawi gowi mano chogo motwo okinyi sani muma wacho nyasaye nowuoyo gi ezekiel wacho ni chak koro wach bed tayar okinyi sani wabiro koro wach e gima timino kata en ang'o onge gima nyalo tamo nyasaye iwinjo kata nyithindo emobalo kodi jaduong' mano chogo motwo ma ok dwa ni ber iwinjo kijana kata in isetemo manyo tich tich ok iyudi nyaka mbeseni seyudo tich te mari otamore mano chogo motwo mami ineni jonyuol neno ka gima nye ketho fi jonyuol neni ka gima nye kelo chandruok idwoko dala back to zero mano chogo motwo onge gima ber minyalo ne kuomi nyaka osiepe ma nyo in go matin oseringo weyi kech gima nyalo wuok kuomi onge onge remo kuomi onge yuto moro kuomi iwinjo dhako nyasaye nitie sani wabiro lamo kodi ruoth onge gima tek manyalo tame wabiro koro weche kata obed wach mar kethruok kata mana tuo mar kansa kata obed tuo mar ukimi emodonjo e rembi iye wach mosemi luoro osechamo ring'o ochomo kodi choke motwo ochomo kodi olo mar piny Sheol awuoyo kodi sani gokinyi ka wach ma iyalo sani biro donjo e chunyi ma iye ma wach Nyasaye yud thuolo wach Nyasaye no nomiyo choke nowinjo wach kata mana tuono machalo chogo motwo en gi ite kawuono obiro winjo awinja wach mar Nyasaye man gi teko kata en tuo mago nyithindo piny mar ndulume en gi ite obiro winjo wach ka choke motwo mane ni olo nowinjo wach Nyasaye ma Isaya wacho niya sama ne ochako koro wach oneno ka chogo chako riwore gi chogo choke makore choke ochako tuomore bat manyo gok oneno ka chong manyo chong oneno ka gok manyo gok oneno koguro manyo guro wach nyasaye nomiyo choke nochako tudore kata mana sani gokinyi studio ka awinjo ka gik moko osechako timore e ngimani awinjo ka gik moko osechako timore e keny ma jachiende nokete weche moko matek machalo choke iwinjo nade iwinjo kata obed keny ma lweny nitie awinjo ka kwe osechako bedo kaluwore gi wach nyasaye wach nyasaye keto weche bedo kare kata oseyani ni jakwecho kata ikwa nyaka nanga midhigo wuoth iwinjo rwak arwaka yie kawuono wabiro koro wach kech wan gi ji ma wuok e miere ma dhier ogo kom piny dhier ogo tike jek en onge gima momulo mowuokne kata chamo momon timone en kotemo to mare ma e chair lady lalgo koluwore tan michule iwinjo chair lady nolal gi pesa kata ng'ato nochoko dhigo Dier otame ok onyal neno gima ber. Okinyi sani we awuo kodi. Mano chogo motwo mar dhier. Kata in ka kijana, in ikendo to mon dhi. Mano gima mano chogo motwo e ngimani kanyo. Kata itemo gedo to ok inyal. Isetong'o yien mochwaki. Kata ing'iewo mabati tiwinjo ni pesa olal. Kata ng'ama kano notiyogo. We awuo kodi sani gokinyi. Mano nyalo bedo chogo motwo e ngimani sani. Iwinjo dhako kata itedo e miere mopogore opogore, nyithindo be ipango gi ma wuonegi opogore. Mano nyalo bedo chogo motwo e ngimani sani. Wach milero sani ema nigi teko wi jochiende. Wach miwuoyo kuome sani ema nigi loch wi jogojejo. Kata obed pat wiye mag ogokni mag rangeye mano ywak matek ne githo ka sagi ne pok oromo. Sama owuoyo kodi ni iwinjo ka chunyi nolimi dhako kata kama itedeno chuny migogo moro biro wuoyo kodi penji na tanyangu tedo nade to wan ne ok watedo samoro ne gitedo to ne githo ka sagi podi moko notemo to noriembgi giduogo dala oikgi e tok dala oko chunjego nyalo a piny ma gibiro giwuoyo kodi mago choke motwo. Mag pat wiye, mag chugi, mag ochijo, mag lang'o. To kini sani nying Yesu Kristo e wakoro wach sani kuom wach miwinjo kosebedo matek, kuom wach miwinjo ka jachien osemayi kwe, kuom wach miwinjo ka jachien lare kodi, kata obed mana wach lo milaro matek, wabiro koro wach e wiye sani. Wach Nyasaye nigi teko, wach Nyasaye nigi loch e wiye. Ere wach mineno ka tek e ngimani machalo chogo motwo? Kata imanyo school fee neno ka onge, nyathi to nokalo penj maber, ng'ama nosesomo kanyo be onge, mano temo nogik e klas 8, mano tema nochio ajali, ajali noyudo ajali motho e ndara, mane rangach ma samoro ng'ato wuoke sani gokinyi, wach nodoko chogo motwo kanyo. Dhako kata imanyo nyathi odiechieng' otamore ni ok iyudi, mano nyalo bedo chogo motwo e ngimani. Akia wach mineno ka ogeng'oni, akia wach mineno ka chalo got, akia wach mineno komiyo koro idong' e chong', ibedo ka jal mane olo, idong' kendi nyamasi. Jok mineno gin jok manotho ema wuoyo kodi matin. Sani awuoyo kodi e nying Yesu Kristo. Ondike Muma masomo wacho ni Roho mar Nyasaye noting'o Ezekiel kambusi to otere holo kama noyude chogo motwo. Nyasaye nochako wuoyo kode, penye ni to chokegi dong' nyalo bedo dhano kendo? Awinjo kata ka in yieni, kata ka yieni ema nosetho michalo chogo motwo, awinjo ka inyalo yienino nyalo duogo kendo. Awinjo ka genoni nyalo duogo kendo. Awinjo ka mwandu nyalo duogo kendo e lweti. Awinjo ka tekoni nyalo duogo kendo. Kata ni isekalo e lwenje ma lwenje ochamo teko kuomi, idong' ka onge gima inyalo timo, idong' ki paro, paro donjo kuomi mang'eny ma okelo tuoche magalagala kuomi. Moko sani nigi pressure, moko sani nigi weche magalagala, moko sani neno weche ma wasigu osepango e wigi. Tawuoyo kodi kuom teko mar Roho Maler mano Ezekiel chieng' cha to chomo choke tir, kata otek, kata othiano, kata ochalo Farao. Wan gi wach Nyasaye ma wabiro chomego tir, kata obedo wach moriyo, kata en gima ji osetemo to dagi, kata obedo gi rangach ma ong'e kaka otiyo, kata obedo chuny migogo motamore ni onge madhi tedo. Nyaka we awuo kodi sani kuom wach Nyasaye mangima. Ezekiel nokoro wach, oneno ka chogo chako manyo chogo wadgi. Iwinjo dichuo kata nyithindo ke kuomi jaduong', wan gi wach mwabiro koro kuomgi. Kata nyithindo lal e taon ma konyi onge kata achiel, to nitiyo gi mwandu kipuonjogi, samoro nowitgi oko. Wan gi wach Nyasaye wabiro koro sani kuomgi. Biro neno ka gichako chokore achiel kachiel ka giduogo, kata nobagi gi tong' mokuok. Wach Nyasaye ngima, wach Nyasaye muomo, wach Nyasaye nigi loch, wach Nyasaye jochien oluoro, wach Nyasaye jochien kirorene, kata obed janeko, kata en mana min jakuo ma imanyo gi bunde. Wawuo kodi sani gokinyi. Sama Ezekiel nochako koro wach, oneno ka chogo makore. Tok makruok chogo, none ka koro gin gi ring'o, leche noduogo kuomgi. Wach mane pok otimore e chieng'no notimore kokalo kuom wach mane ikoro. Ere wach miwinjo ka tek mondo ikel wateme gi wach Nyasaye? Kata weche ng'eny, wan gi wach achiel. Weche nyalo bedo ni mang'eny dhako ma ji wuo kuomi. We winjo wach, we winjo weche miwuoye kuomi, winj awinja wach Nyasaye. Iwinjo jatuong', kata weche ng'eny mokwako dala mamiyo dala gore piny. We winjo wechego, chom wach Nyasaye. Wan gi wach mangima, wan gi wach machwecho, wan gi wach ma jachien oluoro, wan gi wach mokimo oluoro, wan gi wach ma kansa oluoro, wan gi wach ma juogi oluoro, wan gi wach ma juoke oluoro, wan gi wach ma ka ng'ato owinjo to time obedo ng'ama nyien. Kata ji nyoseng'e weche moko, to wach Nyasaye milero nyalo time mondo obed ng'at manyien. Ere wach miwinjo kinyni? Wach Nyasaye ngima. Nokor ne choke ma choke nobedo ji. Nyasaye wuoyo gi Ezekiel. Ineno ka chogo osemakore gin ji, muya ma pod onge kuomgi. Iwinjo kata ka mitundeno, iwinjo ka muya orumo, teko tiwinjo kosedonjo. Nyasaye wuoyo gi Ezekiel ni koro kor wach kendo mondo muya oa e tunge piny ang'wen mondo gichom chok ji moselosore. Chieng'no Ezekiel nokoro wach kendo. Ma muya nobiro kuma yamo noae, ma ji no, choke nolokore ji. Kata ichalo chogo dalau kanyo, in onge ng'ama neno ni ber. Ka uyie walam kodi sani. Kata ichalo chogo mama, ng'ama dewi onge dala manitede. Makna yie alam kodi Yesu. Kata ichalo chogo e kama itiye, onge ng'ama neno no iromo gi promotion. Ka uyie walam kodi Nyasaye. Iwinjo kata isetemo ga juokni, maga juokni ofel. Wach miyale mangima, wach miyale man gi loch. Ting'a ting'a badi kama intie mondo walam kodi ka wakoro weche mabeyo. Kata dichwo riembi in oko ithagori gi nyithindo, kata chwori otho idong' chi liel, idong' ka chogo motwo ma ok ne gima ber kuome. Wan gi wach wabiro koro Nyasaye ma jamak baba mond liete, Nyasaye ma jachung' gi nyithind kiye biro neno teko gi nyalo kochako limo nyithindigo, kochako kelo gima onge bedo mantie. Kata ng'ato nodhini mabor e piny wasweta mondo oran dalani no te, akelo wach mangima, akelo wach Nyasaye manomiyo choke olokore ji. Kata mana sani, kata nywana in kata oseneni ka ng'ama onge tich, Nyasaye ok neni kamano. Nyasaye neno gik madongo kuomi. Nyasaye neno ng'ama nigi nyalo. Nyasaye neno ng'ama wiye ler. Nyasaye neno ng'ama pod potential manyalo timo gik madongo. Gaga chungi piny kama intie mondo walam kodi Nyasaye. Kata tiche manokethoreni, wakoro wach, wakoro wach kuom wachno. Nyasaye dhi kelo tich. Kata loye manomayi, wakoro wach sani ne jasiguno. Nyasaye ma jaono ne dwoko gik moko e lweti, kata ohala michako to gore piny. Wakoro wach mondo chunjego mana jok mane ok otimo ohala, chunjego wach mikoro sani dwa gore gi chunje mag thirno ma ok dwa ni ji one ber. Kata ang'o mane otimore, kata norund ni dichwo gi kong'o, wakoro wach sani, kong'o nigi ite biro winjo wach. Ka choke nowinjo wach, kong'o nigi ite sani biro winjo wach. Kata tuo maki ne otanda mar midekre, wakoro wach mondo tuo winj wach. Ondike Isaya 53 matindo 4 ni kuom chwat mane ochwadgo jawar, boka mane ochwade, muriemo mag dende nochango tuochewa pep. Kata mana marino asewinjo teko moselor ka, obiro winjo wach, biro chango sani kuom wach Yesu Kristo. Nochango tuoche te, boka 39 nomiyo wabedo kare. Gaga chungi piny, kinyalo ting'o badi malo, ting'a ting'a mondo walam kodi. Kinyalo mako TV, maka maka mondo walam kodi. Nyasaye maduong' mar nyalo mar teko, asepuoyi awali ame nyingi duong'. In mane imiyo Ezekiel Kambusi nokoro weche ne choke motwo. Dhako ni Nyasaye ngima mokale chalo chogo motwo. Dichwo ni Nyasachwa ngima mokale chalo chogo motwo. Tuo mogore kuome chalo chogo motwo e ngimane, kata mana wiye mawilore chalo chogo motwo. Ane malo nyaka dhako mochilielni, Nyasaye ngima mokale tek. Ane malo in e chuor moliete, nyaka nyathi ma sikul fi otamo. Ane malo sani machalo chogo motwo, nyaka nyako madwaro ode to jochiende otame chalo chogo motwo. Ane malo sani kuom wach mikoro sani, asekoro ngima maber, asekoro breakthrough, asekoro Nyasaye mondo iting'gi malo sani. Tam jok malawre kode Nyasaye kama onyono koro kete bwo tiende. Isekelo change sani kuom teko mar Roho Maler, iting'e malo nyaka matimo ala to ala gore piny. Asekoro progress e nying loch mar Yesu Kristo. Timnegi ng'wono, ting' ng'ato ka ng'ato malo. Nyasaye dwok lamo gi sani. Pare dhako ma dichwo ringo weyo ni, timne ng'wono sani. Nyasaye badi ok chiek mondike Isaya 59 manyalo moni resowa. Res dhako ni sani kama chwore nitie. Nyasaye duoge lwete kendo. Nyaka dichwo ma mon ringo weyo, timne ng'wono sani kuom badi morie. Nyasaye mar teko, erokamano. Nyaka ne Lolwe TV ting'wa malo riat, joyalo mayalo kate, Nyasaye ting'gi malo. Ng'ato kod ng'ato asekete tekoni, asekete lochni, nyaka mane geno ne orumo, iseduogo geno kuome. Nyaka mane Nyasaye onge Paro maber Nyasaye isedwokone. Nyasaye nyaka mane mwanduge orum e lwete isedwoko sani, nyaka mane omalo Nyasaye isedwoko kuome, nyaka mane oriemb oko Nyasaye isedwoko, nyaka mane manyo tich Nyasaye iseketone. E nying loch mar Yesu Kristo alami ka yie ni isetimo gik madongo in the mighty name of Jesus, amen. O, an mana wuoyo kodu iluonga Reverend Taibo Ouko, an wuod Nyakach Kandaria kaka nasewacho. Alemo kod kanisa mar St. Meshach Fellowship Church, an e piny Nairobi, kamoro ni Kibra. Kidwa biro kama antie, an e piny Nairobi, kamoro ni Kibra, kaw gari. Ka in piny Nairobi, kaw gari Railways namba 8 keli nyaka Karanja. Wan but Rail Education Center kanyo kiselor Karanja, go namba na king'iyo piny kanyo tineno nembni 2, go nembni go ibiro kawi kanyo mondo ibi kama wachokore. Ka in Kencom, kaw gari namba 32 KBS kata City Hopper biro keli nyaka Karanja stage Kibra. Wan but Rail Education Center kanyo. E kanisa kanyo wan gi dara te, wan kod jo youth mane foundation mar warruok, wan kod mine madongo matimo counseling ma kendo puonjo dak, wan gi jodongo be kanyo matimo counseling, wan kod a deliverance team. Kamoro amora ma intie kata in mabor, go nembni 2 mineno piny kanyo, wabiro lamo kodi Nyasaye. Kata ikale ngima matek machalo chogo motwo, Nyasaye mano chweyi to chweya nigi loch kuom wach minene kaleno. Onge gimoro amora matek manyalo tamo Nyasaye. Ondike kitabu mar Luka 18 matindo 27 ni gimoro amora ma ok nyalre kuom dhano nyalore mana kuom Nyasaye. Kata marino nyalore, onge manyalo tamo Nyasachwa. Go namba no walam kodi Ruoth ka ok inyal tundo kama wachokore. Arwako ute chieng' Jumapil e kanisa mar Kibra, kama wantie but Rail Education Center kanyo wan gi function maduong' chieng' Jumapil kiny. Arwako ng'ato ka ng'ato kitundo Karanja, go namba na kata kitundo Rail Education Center kanyo, kanisa wan nie bathe kanyo iluongo St. Meshach Fellowship Church. Nyasaye mondo otimni ng'uono. Namba na en 07 27 38 54 24. King'iyo piny kanyo be inene 0727 38 54 24. Namba na machielo en 07 34 434 156, 07 34 434 156. Nyasaye mondo oritna ute, opar Chief Apostle ka en e piny Kibra Olympic gi min ode Nyar Kakdhimu. Nyasaye mondo oting'i malo. Nyasaye mondo oparna Simon Nger, opar Canon Sedekia Kasuku ka en e piny Nyakach Bungu. Nyasaye mondo oting'u malo riat. Opar nyaka Archbishop marwa owadwa Ernest Ogeno Kuto ka en headquarter Polyview. Nyasaye mondo opar bishobe te mantie, vicar generals kod ji duto te ma watiyogo tich Nyasaye. Wan gi branch e piny Kariobangi North, Kariobangi South, Juja, Ruiru kod Kitengela South B. Kuondego wan gi branch te. Kiwuok kuondego pod inyalo tudri koda mondo walam Nyasaye kanyakla. Kok kamano to Nyasaye mondo odong' kodu, Nyasaye mondo ogwedhnau. Wachak waradi chieng' Ngeso saa 3 nyaka saa 3:30. Shalom, shalom, shalom.